Davis Chirchir kod jogo mantiere buoye. Erokamano. Piny mar kaka mar Kenya ka stima nyalo lale national blackout, yani blackout mar Kenya mangima. Seche kendo otimore didek e higa kaka kore wache ni en wach mar wich kuot. Kendo ineno kodhi odonjo nyaka e airport marwa Jomo Kenyatta kama duong' ma ndeke te mag piny mangima piye. Jatend piny ni kare nikech nitiere gik minyalo geng' to gi mok nyal geng'. Minyalo geng' en jomoninde tich mondo mi gige timre manuore machak nuore kendo nyiso ni jomoko ninde tich. To mok nyal geng' ema koro gitemo wachogi mondo giger a new grid between Narok to gi Bomet mondo iwacho ni gi unbundle gipog system grid systems gi mondo bed mopogore maka moro nigi shida to ok bede Kenya mangima. Mago gik moko nego bed ni girito nyaka stima lal didek kokifwenyo ni mondo otimre. To koponi jatend piny ne okowuoyo wechegi to ne gidok mana timore kendo. Tiende ni waketo ji e offices joma dho ngere luongo ni incompetent. Gik moketgi ni gitimo gi nyal. En wich kuot kendo wageno ni bang' ka giseloso gi giwachogi ka gisepogo the grid systems go gigero between Narok to gi Bomet to gigole jomoko be offices go mamiyo gigi timore to manuore kapok gifwenyo ni gilosogi mondo kik wachak wane wich kuot machalo kamano. Asara no. Ken wich kuot kod asara ma gigi bende donje ang'eni e jumbe mokalo Brenda Ongalo isebedo ka ikale alap ndeke mopogore opogore kichopo JKIA tiyudo ka gima kama timore kendo wich kuot ma piny Kenya yudo kaluwore kod lal mateko sitima. Okang' ma jatend piny Kenya nyalo kawo kapo ni gima chal kama onuore. Kipchumba Murkomen owacho ni gima kama ok ne chak nuore